Iwacho nang'o? Iwacho nang'o nyako? Dong chuora. Koro. Noko wuok goda. Lasta. Kagone simu to komaki. Koro oling' thi. In gi simu? Ng'ama ong'iewoni? Dong chuora. Chuori ong'iewoni simu? Do skul ma ji oyawoni nokidhi nang'o? Apenji. Wang'iyo picha magoyo. We ng'iyo picha migoyo, we ng'iyo picha mogoyo. In skul ok idhi nang'o? In madhi skul. Isomo kae? Private. Private? Skul iluongo ni private? Wagore picha. Apenji, nitie skul iluongo ni private? Nying skul iluongo ni private? Simu nigi Kiswahili to miyi tigoyego. Imba goyi. Nying skul iluongo nang'o? To mana tino kadwar ka. Apenji, skul iluongo nang'o? Private. Private? Mano skundu. Private. To japuonj ni nyinge ka? Japuonj nyinge nga. Ang apagi. Makastama wako. Japuonj nyinge nga? Madam. Japuonj nyinge madam? Mera skul werigo ng'imi diyo. Jangan.